Piny Kenya William Ruto yande koro oyango ni skunde koro ibiro lor nyaka chieng' wane ka osetim nonro matut mar yango ni kodhni odok chien to nyalo nitiere mar yawo sikunde kata ooyo. Tarik mar yepo ayanga to ok ong'ere, kata kamano ne owacho ni obiro tiyo machiegni ahinya kod jood bura kokalo kuom agulu mar NGCDF mar biro neno ni kata mana klese malawona 1600 gi wiye ma okethore gie sani ma lipot mohiu ng'iso kamano Nyakorom Gajwang' ni ibiro losi mar neno ni chenro mar yepo mag sikunde obedo maonge kod ng'ikruok moro amora. Maendi luwore kod twak mane en owuon ogolo mano tarik 3 mar dweni higani e twak makende ne oganda jo Kenya. Kama e kaka jatend piny Kenya noloso. Ka warito twak mar President William Ruto, gikone koro yangore. To chieng'ono, chieng' Friday ka President pok oloso, Waziri mochung' ne weche mag somo ne osegilo ne oganda jo Kenya ni kamoro nitie sikunde moko mane idhi yaw kochakore kawuono ni wuok tich ma kawuono. To president neno ka gima nogo ji nyang'eng' kendo. Ing'e ni weche osebedo mang'eny kendo penjo ji penjore mang'eny ni dibed ni jatend piny tayo chenro duto en owuon ma samoro ok obede kanyakla gi jotend migepe mage. To mag nitie weche nyalo bedo ariyo, nyalo bedo ni en adieri samoro ong'iyo kaka weche chal gi joma bende miye eh, paro kata ma, ma jiwe rieko to samoro owuok oko kaka koro wuon piny eh, to ogolo chik to mak mana ni lalruok moko be nitie mabedo ga tielo 12 kata bed ni samoro jatend migawo mar somo nyicha ne oseloso motelo ei okinyi no to samoro bang'e no to eh, joma chiwo paro oduogo chiwo paro ni aa gini chal nonyalo muomowa Koro ichak iluongo romo moro ma dharura to gibedo piny to winjruok bedo to ilendo. To gima duong' manyalo nyisi kotenore kod chenro mar, mar loro skunde en ni gima ne watemo neno kacha cha en ni kata mana jotelo mag migepe moko mamoko ma pacho ka chopo ga kinde ma ok ging'eyo ni jatend piny dhi wacho ang'o. To anyalo nyisi ma to anyalo nyisi gadieri ni nitie jotend migepe mang'eny ma wakwongo nega ng'eyo gima dhi timore. Kaka wan kaka jofwambo. Ok wanyal wacho nying. Anyalo nyisi kata kinde mana jatend piny loko e jotend migepe. Nitie moko mane openjowa wan wawegi. Ni to iwinjo iwinjo ang'o loka. Iwinjo koro nyisi ni seche moko sirikal tiyo e yore mopogore. To e wach mar skul ni Apani ni jatend piny nogo kwan mariek nikech eh, ok wan kama ber nikech iparo nade jonyuol adi mane dhi yie ni nyithindgi dhi sikul ahinya to ni wagolo nyathini kata ka en jago ma kata ka en nyathi ma dibed ni ni chenro mage mag, mag somo nyaka tere mana kod bas kata kod gari dang' iyie ni kawe to imiye dereva moro to dhi kadho kode e aora kata daraja moro nikech thoth skunde ma wantiere gi nitie kamoro ma ndara moro nyaka kadhe daraja moro nitie ma nyaka kadhe kata samoro nitiere yo moro ma samoro mtaro moro nitie ma nyaka chikruoke koro magi duto ne jatend piny ng'iyo to wacho ni nyalo biro bedo matek ne nyithindo Nikech pare apara ni koth ne onge ahero. To ne kaka Ahero Girls ne chalo. Eh, to muomore To mochopo. muomore mochopo nyaka e skul. Eh. Dobedo nade? Ka koro nyaka tesend obila ma Bunde nitie to koth omuomo. Nyaka Mabuse. Ng'ato naneno ka penjo ni ato ring uter Bahati mondo odhi odhi owach wach Ahero police station. Mano ng'ato nondiko e mbui ng'ama nosemak Ahero kanyo ma apani nonindo e sel. Koro oyudo kama igoye igoye tesend obila. Koro jatend piny nong'iyo matut ni aa Nikech ing'eni kichopo kaka piny kochopo kama nyalo wite ngima nyithindo to piny nyalo chau kabisa. Kendo en gima chamo piny ma kata ka en lendo koro ilande ma asasa. Ang'e ni jomoko osebedo ka go jafwambo Larry Madowo ka Madowo nyiso piny pinje mamoko gima timore e Kenya. To aparo ni kacha to ne gigoye Larry Madowo ahinya. Nikech piny mangima dwa winjo ni kapo ni nyithindo oyudo midhiero To en midhiero mane inyalo geng' nikech kinde ne nitiere mar wacho ni nyithindo go med bedo pacho, jonyuol okaw ting' margi kapod ing'iyo ni to en yo mane minyalo ti godo kiyawo skul mok ginyal yudore kama rach. Anyalo paro kinde mane midhiero otimore mar Boko Haram, kweth mar njore e jolwenj apiny piny moko ma piny Nigeria mane olal kod nyithi skul. Ineno ka piny mangima nomenye, piny mangima nomenye kendo omenye higni mathoth ahinya nyaka ne chop kama noweye moko kuom nyithindo go kamano kamano. Koro ngima nyithindo en gima piny ok kaw matin. Emomiyo kochopo kar chenro mag somo kanyo to jatend piny owuon kawo ting' mar mondo mi one ni olor skunde go nyaka chop kama nyalo biro bedo mayot. Ng'e ni nitie nyithindo moko matiyo koda ka yie, matiyo gi yiedhi kadhi e skul. Anyalo paro sigana man Ramogi TV notimo ma Baringo kacha. Nyithindo matiyo gi yiedhi kadhi skul to sani ineno kata ka sirikal noloro chenro mag wuodhe mag nam, wuodhe mag aora, chenro mag abal, chenro mag lupo gi mamoko nikech kaluwore kod yamo, yamb nyakoi ma bende niwacho ni nyalo biro kod yamo mamoko ma koro sani pek ga paka mapek ei kuonde ma kamago. Gipong' mag gi. Nyithindo kaka ne nyalo chopo e skul ne tek. Jopuonj bende nitie moko ma samoro ng'ato odak kumoro nono ma ka ang' okadh mochopi to samoro daraja margi okethore, ngimane be ni kama tek, yore moko bende ochot moko olor. Ne dhi bedo matek ne jopuonj moko mondo mi ochopi. Koro aparo ni jatend piny nogo kwan mariek kik wachop kama nyicha wachope chieng' cha milande to nyithindo moko osechopo e skunde. Koro owacho ni ochiw thuolo mar ni olore nyaka sirikal bi chiw milome kendo. Koro aparo ni kanyo to ne en okang' makare mane sirikal okawo. Ting' ma koro sani nitiere ma sirikal nitie godo en bende chiwo thuolo moromo ne jonyuol mondo ikre ne tero nyithindo e skul kapo ni ibiro yawe. Nikech sirikal be nyalo biro chiewo to wacho ni koro kiny to nyithindo donj e skul. To samoro janyuol en ng'e ni kosewach ni until further notice cha to nitie kaka paro nyalo dhi bedo manyap matin nikech en ng'e ni oneno ka koth pod chwe pile ka pile. Koro samoro wacho ni gini pod ochwalore. Koro kopogore kod jip minyalo mi janyuol ne en be nyaka koro bed abeda kicha ni samoro amora inyalo wach ni nyithindo yepo. To sirikal bende pod nyaka chiwe ndalo moro ariyo adek moro mar janyuol timo ikruok kapo ni osechopo kama koro ni kare ni jopuonjre nyalo dhi e skul. To kata kapo ni nikech ang'e ni jopuonjre dhi dhi e skul kata kapok koth orumo hie. To kodhni timbege waneno ka ok osebedo ka timore ka koth mamoko mosebedo ka wang'iyogo. Onyalo loko kite sa asaya, moro onyalo futo mapek molo kaka osebedo ka futo. Kata ka giseyawo skul, pod ting' nitiere ne sirikal nyaka pod menyo skundegi mar ng'iyo ni to dibed ni gin samoro kamoro skul ni ewi got moro manyalo sienyore. Nitie skunde man ewi got moger gi ewi got ma samoro higni mathoth pok ne gineno midhiero. To koro magi te nyaka sirikal ng'i ni to chal mar skunde gi chalo nade. Gimachielo ineno ka ne owachi ni wan gi kuonde mag ji ojotie ma kwan gi ok tin ne 190. Ing'e ni sirikal kwano nyaka kuonde ma ji noseringo mojotie chuth. Ma be nyicha ne sirikal ok oterogi, ne gidhi gijota mana kendgi to thothgi gin skunde. Koro magi te be sirikal ne kwano. Nyisi ni mondo mi jopuonjre odonj e skul ka nyaka gol jogi, many kuma moko ma iterogie, giwe thuolo man e skundego. Mondo mi ikruok ne chenro mag yepo. To ing'e ni kinde mane ji ojot kuondegi, gik mang'eny okethore. Nikech ing'e ni ji ne bedo mathoth modhungore e skunde. King'iyo ranyisi mar Osodo. Osodo, Nyamrundu. Iyudo ka gik moko okethore nikech ji koro ng'eny. Ok inyal seyogi nikech koro ma to koro en midhiero mojuko ji. Kanyo oting'o ji mopogore opogore, oting'o nyithindo ma samoro nyathi nyalo mulo dirisa moro tore, gik mang'eny, chok mane nitiere kacha cha. Nyithindo nitiere, to jomoko be nitie ma koro be ni mana kuon go ma timbegi gin mana jendeke ma samoro be oula ok oriembogi to gibiro mana mondo mi giketh kata gikwal mwandu moko mag skul. Mago be nitiere joma opondo ei joma dwaro konyruok mondo gin bende giyude ma ginyalo a godo e yo ma ok ni kare. Kanyo nitie nyaka joma samoro wigi muoch, samoro ng'ato ringo piti piti ne moro, osedhi oliero kata ma e gama mar sikul, gama otur. Koro magi gin moko kuom midhiero ma sirikal ne ng'iyo ni a nyaka watim ikruok makare kapod ok warwako nyithindo gi e skul. Nikech ing'e ni kiyepo to skul A ma samoro chal mare ber, japuonjre dhi yudo puonj makare, to king'iyo skul B ma chal mare rach, japuonjre ne dhi yudo rem. Koro kapo ni iketo moko kuongo dhi to mamoko pod odong', ichalo ng'ama koro chal ni okwedo mamoko ni joma nigi midhiero gin gibed abeda pacho kama onge midhiero e gwengegi to koro dhi mbele gi somo. Koro aparo ni kanyo to sirikal ne okawo okang' makare. Erokamano ahinya. Iparo